bad company corrupts good morals. Iso ni kiwuotho gi joma richo to gidhi njawi, gidhi kethi. Koro en wach ma onego bed ni ging'iyo yo matut to gimanyo jok manyalo konyogi. Iyudo ka e familia kanyo nitiere seche moko idak gi joma nigi lony kendo ging'eyo wechegi. Lakini nitiere kuonde moko ma ok ging'eyo wechegi. Kata ka sani ka ne wawuoyo to wacho ni sama duoko wuok, Migosi Eric otiyo gi wach mar kidwa dhi e ot mamalo kabisa, kidwa dhi e od gorofa kata en gorofa 10, nitiere ng'at madhi tiyo gi lift, to nitiere ng'at madhi tiyo kod staircase. Mane kaka piny chalo, ka ang' duoko wuok, penje na jwa, jomoko dhi yudo E, jomoko dhi yudo E. Lakini kiyudo E, be nyiso ni ng'at ma useless? Ok en kamano. En nyaka ing'ini mae gima yudo, to gima yudo ni anyalo dhi timo adhi e university, kose ok adhi e university. Kok adhi e university, nyiso ni koro adhi kanye. Adhi kanye. To seche moko gigi dwa mondo ibed gi joma nyalo fuari maber, joma nyalo nyisi gigo ni koro in yudo C+ and above, inyalo dhi university timo course makama kama. In yudo C plain, inyalo dhi timo diploma course makama kama. To in to kichopo kanyo iyudo D kata iyudo E. Ok onyiso ni koro kari orere, kari orumo. Koro dwaro ni ng'ato bende okonyi mondo ing'e ni koro artisan kod craft certificate courses gi en mage manyalo timo, to gin mage manyalo konya sechegi. Nikech nitiere gima iluongo ni marketability of courses. Nitiere courses moko ma kaka owuoyo sani ni gidhi konyo nyithindo ahinya, nikech gik moko dhi nyime kalokore. Migosi Eric owacho kae ni chon kano owuoyo weche mag short courses, ne waparo kuom weche mag riembo gari, driving, kendo ne waparo kuom weche mag nowuoyo kuom weche mag riembo gari kod computer. Lakini sani donge neno kata kowacho ni nitiere kata mar somo dhok moko ma iwacho gi jowagunda gi wasunge kuch. Inyalo tero nyathi otim short course in French, short course in German. Gigi en gik mo uwinjore ahinya, nikech nyocha kane jo German ne dwaro nurses odhi oti e pinyno, gima ne gipenjo gi mokwongo en ni bende ing'eyo dhokni, ing'eyo German, in go boke mag nursing, lakini be ing'eyo, inyalo wacho dhokni. To kata mana kane Britain bende dwaro nurses higa mokalo morocha, bende ne gipenjo gi wach Kisungu, to lakini Kisungu jo mang'eny ong'eyo. Koro mane momiyo nyaka wang'i gigi, to seche mang'eny en ni nyaka wabed machiegni gi jok manyalo konyowa sumo paro. Kamano. Sumo paro mantiere kar kae. Eric, wayudo thuolo kinde ka kinde mag twak kod joma tindo gi, kendo penjo maduong' mathoro donjo kendo warango gi pile ka pile